Nyakora Moge Jwang oyawre kendo machiegni mantiere kar kae. Somo en gimoro makare Nyakora Moge Jwang. Kiyude kidienje mopogore opogore ibedo kod mor ka ineno ka jowetegi mamoko bende nitiere kuonde moko kendo giyudo simbo kaluwore kod kit somo ma giyudo. Nyakora Moge Jwang jumbe ariyo mokalo naneno ka piny Kenya nogolo duoko mar penj mar KCPE mogik mano e line mar 844. Matiende ni line mar CBC chako tich ayanga ka koro bino ng'ema bende nitie jogo mosetimo penj e kidienje mopogore opogore. Tanya jogo mantiere primary ma bende koro sani nitiere koda kidienje ariyo mokwongo wange mano nitiere preschool kacha ka kiwuok kacha nitiere mano mara primary ma bende wange kacha ka morume gi grade mar 6 kaito bang grade mar 7 nyaka grade mar 9 nitiere kacha ka wacho ni en junior secondary school. Nyaka sani gintiere e sikunde maga sekondara mag primary ma pacho kae ma bende nyaka sani Nyakora Moge Jwang wada bedo gi thuolo mondo mi watwagane ewi wich bar makoro bende osegolo paro mopogore opogore to moloyo mano wasewinjo pogruok maduong' kaneno e kind jotend riwruoge mago mag jopuonj mago mag Kupet kod mar NAT. En ang'o makelo pogruok e paro machalo kamae. Okinyi ma kawuono ang' wayud thuolo mar twak achiel kachiel ka warango kendo wago tarubin ni gin gik mag adieri madwarore kachiel koda kamage monego bed ni nono mondo ne ni ochopo e yo moro makare. Mondo ma ochop kare Nyakora Moge Jwang wich bar mar JSS ni en gima chalo nade. En mbaka mwada goyo kodi antie ka kawuono koda jonyuol janyuol madhilo solo jonyuol kachiel koda ka jopuonj kachiel koda ka josom paro kachiel koda ka rieko joma ng'ado rieko e wechegi mag JSS e sikunde ma pacho kae. Wada bedo ka kod achiel kachiel Nyakora Moge Jwang to kawuono en morna nikech iwacho ga ni chieng' tich adek kochopo dhiambo nitie jok moko maluongo ni ladies night gokinyi bende nitie jok mawacho ni ladies ladies day kosebedo kacha ni ero en WCW. Kawuono antie gi nyidendi lilo nyiluo ma wigi otimo jere wigi riek ahinya kendo ka okinyi ma kawuono da winjo mana paro ka otenore kod twak montiere godo odiochieng'ni ma kawuono. Ang' amigi thuolo mondo mi giure kendo gimos ogandawa okinyi ma kawuono ka adhi chako kanyo kod jasom paro kata jang'ad rieko e wechegi mag somo ang' okonwa gi lony mara gi kama ong'ade rieko no kanya ka sani odhi bedo koloso kodwa e lo jogo mawuok e sikul no mago mag ji giwegi. Lina Anyango oyawre kendo machiegni Ramogi TV. Oyawre ahinya. Nyamuza Nyakora Moge Jwang kati kwa wacha ni to lony mari gi kama itime okinyi ma kawuono. Nyikwa Ramogi Jwang amosou. Kaka winjo an iluonga ni Lina Anyango. Alonye weche mag education. Asebedo japuonj kuom higni 18 kendo nabedo nominated kaka among jopuonj 50 mabeyo kabisa in the whole world. Iluongo ni Global Teacher Prize Top 50. Kora mor sana kawuono ka wadwa wacha e wach mar wich bar mar JSS ni nikech adier en wich bar sana e skunde mag public schools. Erokamano ahinya kendo puoch gi pa kuom donjo e top 50 jopuonje masulwe kendo matayo chenro mopogore opogore e piny mangima kendo amor kaka Ramogi TV mar bedo kodi bende e thuolo machielo e twak kawuono. Maureen Okal janyuol jalonyo weche mag somo in gi osimbo mopogore opogore mose oganda luo kinyi ma kawuono chiew nade. Achiew maber. Aduoko ni Nyasaye erokamano kuom ruonwa piny kendo miyo ngima wa yweyo. Higa bende koro dhi rumo waduoko erokamano ni Nyasaye. Benda chaka miyo Lina poch gi pak. Kama mention no Lini lawyer. Hey, I'm happy. I'm so encouraged. Congratulations. Yes. Erokamano kendo machiegni ka onangi konwa ni jonyuol to unene yo machal nade JSS ka jopuonjre bende bedo gibede skunde primary koso gidhi skunde secondary kaka paro nitiere mana wabire ka wachako twak. Lourine oruko Odera aya machiegni ahinya japuonj kendo imose oganda luo kawuono inyalo hulri ahula kawuono kama hango ni bire Ramogi TV. Kamano Cleophas an kaka usewinjo Cleophas wacho an Lourine oruko Odera an japuonj asepuonje private sector but right now sani antiere e public
galamoro mar sirkal e skunde mar sirkal. Koro erokamano kuom rwakowa ka mondo watwagi e weche ma chiedhnade machando somo mar JSS. Erokamano ahinya kendo ageno ni nyikwa Ramogi biro winjowa maber mwatwagi mwayud solution. Erokamano ahinya. Kendo erokamano kuom thuolo mar biro e Ramogi TV. Okinyi ma kawuono nyakwa Ramogi jwang' weche thoth monego bed ni walose kendo ka warango gi achiel kachiel. Mano ka warango nitiere ywak mabende kata paro mar riwruog jopuonj nitiere godo kotenore kod kit somo ni mar CBC to ahinya jogo mantiere junior secondary school kata JSS. Wanyalo yudo ne thuolo mondo mi wawinj gi achiel kachiel paro mane gichiwo ka otenore kod kit somo ma kama koro bende osekelo paro kaachiel kod ka pogruok e paro nogo e kinde ma wantiere sani. Wawinjane kato bang'e waduoge twak. They even don't have the mandate to demonstrate without my authority. They are our teachers, they are our members. It is me to call out demonstrations after consulting the national office of the NAT. Hawana mandate ya aina yote ile kudemonstrate. Sasa tunatarajia kwamba ndugu zetu wa KUPPET, kwa sababu we have evidence here, ambao waliwaambia enter demonstrate and say this and this, wao wangekuwa mbele. Wangedemonstrate wakuwe mbele, tujue kwamba KUPPET is leading a strike, because KUPPET has never called any strike in this country since its inception. And we dare them to call any strike. Haitafanyika. Sisi tunajua wale watu ita strike Kenya hii na ifanyike na itingize nchi ni NAT. Hawa walimu lazima wajue ni kwamba kuna kamati ambayo inashughulikia JSS kwa shule. Si ati inafanywa tu vile vile wanafikiria. Kuna kamati ambayo inaitwa subcommittee ambayo iko chini inashughulika tu na mambo ya JSS peke yake. Kwa hivyo kusema kwamba hakuna miundo ya usimamizi katika JSS ni makosa makubwa sana, kwa sababu kuna ile kamati ambayo inashughulikia tu na mambo ya JSS. Kwa hivyo mambo yote ya fedha katika JSS iko na kamati maalum ambayo inachunguza vile hizo fedha zinatumika, na kila fedha ambayo inaletwa katika shule ya umma Kenya iko na kitu kinaitwa fort heads. Kwa hivyo kila mahali unapewa pesa na unaambiwa pesa hizi zinatumika kiwango fulani. Hii ya michezo. Jopuonj osebwogo mano ma dhi ng'anyo kochopo higa manyien. Winjo nato wacho ni KUPPET pok luongo ng'anyo moro amora e pacho ka. NAT ema bwogo sirkal kendo nyalo miyo gik moko chung e kidienje mopogore opogore. Nyakwa Ramogi jwang' adieri mar wach nitiere kar kanye. Penjo ma wachako penjo sani gima kelo ng'ur machalo kama, jopuonj dwaro mondo mi ogol JSS e sikul mar primary kendo tergi e sikunde mag sekondari. Mane wach mantie kar kanyo maduong'. En ang'o winji kinde mabiro ka, to wach magiwacho maduong' kendo en ni resources onge kanye, onge sikunde primary. Adieri mar wach nyalo bedo kar kanye. Achak kod sikunde mago mag sirkal. Lourine, isebedo kata ka ipuonjo, tang'e maber ni chenro ma wacho kinyi ma kawuono imiyo mana lony mari kaka japuonj to kotenore kod sikul ma isome mipuonje kaluwore kod chike mabende nitiere matayo tij jopuonja e pacho kae. Kaluwore kod gino ma iseneno e sikunde mag primary ka gintiere kod JSS, bende ikruok nitiere malong'o? Kamano, an kaka nene, ikruok malong'o ma wawachi ni nitiere kuma obedo domicile e primary, ikruok onge. Gimomiyo onge nikech an kaka, for example, an apuonjo sciences, apuonjo mathematics gi sciences. Koro yudo ka sciences mag junior secondary, especially integrated science, dwaro laboratories. Computer science dwaro computer laboratories. Home science dwaro home science laboratory. So laboratory no onge primary school in Kenya, to be honest. Ko wacha dieri manigi laboratory. Koro nyaka ni CBC junior secondary kete primary, that has been a challenge. Mano en changamoto maduong' kabisa nikech king'iyo waluongo gini the curriculum design mag grade 7, iyudo ka gik moko ka integrated science gidwaro laboratory kabisa, nikech CBC onego bed ni nyathi neno gima otimo, ko chal gi 844 mane japuonj puonji gi mondo gitim. Nyathi onego tim kata kano ogoro kata test tube, ogoro gima koseneno test tube no kaka chal, mowacho ni ma test tube kora gore.
kako onego bedi. Koro here comes sani koro bedo ma koro kata idwa puonjo something gimoro madhi gi test tube to kata ka kinyis nyathi test tube nikech ok onene pok odonjo kata lab pok odonjo kata lab no kia Burns and Banner girego en winja kamano terms ma tek kabisa to ma remember ma nyathi ma koko wuok e primary section koro ok one gigie to gidwarore ni neno gi mondo en mo initiate the learning process. Koro that has been a major challenge. It omiyo facilitators nikech tindo kulongwa ni teachers tindo ilongwa ni facilitators. Omiyo facilitators koro wadoke system moro mar 844 mano in makoro japuonji wuoya to nyathi winjicha, which is not the case monego bedni timore CBC onego bedni nyathi ema initiate the learning process, in facilitator i guide to koro mondo mi guide tionge kata gik madwarore the learning resources madwarore it's really difficult. Koro terowa a point makoro wadwa borrow resources from secondary schools. Like in my school one gi nearby secondary school to mondi dhi kwa laboratory secondary school odwaro formalities mang'eny makao time madwaro signing mar ji mang'eny. Koro yudo ka lose time lessons kendo koro ki achieve your objective as a teacher. Adane maki kanyo nikech chal ka gima achidene nyalo bedo ni githoth ahinya ka gintiere skule mag primary. Koro ngadhi mana mos. Nitie kanyo wacho ni ka chuno mondo mi giwuogi e skunde primary gidhi gikwa gik moko ma gitiyo godo e skunde mag secondary. Daktere tere skunde mag secondary. Kendo mane koro paro machielo mantiere kar kamano paro mawuok kuom skul mano mar sirkal kendo nyakora Ramogi jwang skunde duto pachoka mag primary maromo 23,000 mago ma sirkal ong'eyo kendo moyango duto nitie kod achiedh nade mopogore magikale de bende gichal kosoyo wawinja ne kawuok kuom sirkal kawuok kuom jogo mantiere sekta mag ji giwegi. Lina ma ka midonje e sikul ma ipuonje ma itayo kata misumo ne paro e weche go mag somo ahinya to laini mano mar JSS kunwa kunane kaka itayo chenro gi dibe ni ywak chal gi magi mantiere mag ji giwegi koso pogruok donjo kanye? Pogruok duong kabisa. Nikech ing'eni mokwongo ema ni ji mang'eny pok ong'eyo ni nitiere some secondary schools ma offer JSS. School mar Merisho en one of them. En secondary school lakini en gi JSS section ma en boarding. Koro ineno ginene ma Lourine wacho challenges ma Lourine wacho go ni yudo chance mar nyithindo dhi e lab matimo practical maybe in a whole term I can't even succeed how many times for the whole year ni yudo adi to be honest okay. Zero. Tingeni ambende anja japuonj mar integrated science ang'eyo ni every week intere practical ma nyithindo go nego beri timo mamano nitie nyaka e curriculum design ko yudo ka school kaka marwa ni en gi laboratory just for JSS ma every time magin gi practical lesson nyithindo dhi e lab manipulate those apparatus gino ni amae test tube kariti mekama mae thermometer kare kama endi ka kipima ngowa temperature. Lakini koro ki compare gi nyithindwa manie public school yano ka nyithindwa gi medo dong chien ki compare gi mag private because those skills of the youth manipulative skills ma onego bed ni gi yudo e lab. Koro mano point ma Lourine wacho no it is a very big challenge. Nikech ing'eni awacho ni kata ka dipo ni secondary schools go oyienegi mondo gidhi gi nyithindgi you consider movement ma nyithindo from the primary to the secondary when they are done coming back how much time ma nyithindo go lalo e yo ka gi transit from the primary to the secondary. Already secondary schools as they are the public secondary schools kaka gin sano facilities go gin strained makata nyithindo masomo e school go won bro nyisi ni won kata dhi e lab maybe wadhi once after 2 weeks kata 3 weeks koro kichako attach gi another primary school okonya bedo effective. Mane pogruok mantiere kar kanyo kendo koro Maureen Okal ibedo kaka janyuol tipenjore ni kama sirkal osiketo jo Kenya kata kama jo Kenya oseyudore makoro sani wantiere gi lai mar CBC 844 chairo dhi karumo kochopo jogi mano timo mano duoko magi mag KCP gidhi tieko gi beche mag timo KCSE mane KCSE mogik
ka gidhi mbalariany ka gichieko gina ng'wen mbalariany gitieko gine ma gitieko 844 ni bende mogikacha nitiere lai manyien madonjo karka tiwinjo pogruok maneno e sikunde mag ji giwegi kaachiel koda ka sikunde mag sirkal omi paro mane kaka janyuol ma bende nigi nyathine CBC ka iwacho ni bende nitie geno mbele kae jonyuol osebedo ka golo paro mopogore opogore ka gisiro moko bende kwedo chenro mar CBC koro ka kori diwacha ang'o kotende kod ywaruok ma koro nitie ka adwoko erokamano Mr. Cleophas wan kaka jonyuol adiera makende ni wan gi midhiero wan gi midhiero kendo wawuoro ni to sirikal ochomo kodwa kama chalo nadi nikech iwinjo ka jolony osewacho kama ber pogruok manitiere maduong'no to kawacho adiera makende iyudo ni jotendwa ma gin onego bed ni magi gik machandogi ing'e ni kata nyithindegi ok some gi skundegi koro bedo ni nyithindgi ok some skundegi omiyo gionge gi connection mar chandruok manitiere e skundegi eki to mae at the end of the day biro to hinyo janyuol gi nyathine rachna nikech asebedo ka paro ni to ang'o momiyo nyithindwa itimo kama wang'eyo ni iwacho ne nitiere ngero moro ni kidwaro pando ng'eyo knowledge donge from an African then write it in the books koro yudo ka gi pacha moro aneno kaka janyuol awach ni kaka japiny aneno ni jok ma nyithindegi ok som kata kuondegi iyudo ka we akwonga clarify a point ing'e ni somo mar piny obedo ga under political management yes koro politically education bedo ga controlled koro political interference ni kinoni matut enemi yudo ka okelo interference kochakre kata mana gi migao mar curriculum development koro tugo bete mang'eny ma miya thuolo mar wacho ni ipando rieko ne nyathi ma kawaida to chon ni wacho ni rieko no nego bed ni ndike buk koro kineka koro kata mana bugno bende koro ok dwa nondike nikech sama koro nyathi onge gi laboratory kata monyalo timo godo integrated sciences gi donge in ng'amo pando buk ok iketo gini ayanga mondo mi nyathini oyud kaka konyore koro en gi impact maduong' ahinya ma samoro ok wanyal ng'iyo sani ing'e ni analonyi gimiluongo ni education, development and leadership koro mae wayudo ka am cutting across the three things gini nitiere e wach telo ka nitiere e wach o interfere gi somo to interfere nyaka koro development nikech sama koro kitimo gigi kima nyalo konyo nyathi donge ing'e ni human resource ma onego bed ni nyithindo gieki emiloso mondo mi chieng' moro wabed gi human resource capacity motegno e Kenya ka mano koro biro to bedo maonge koro en midhiero ne janyuol Mr. Cleophas wan kaka jonyuol we are not happy kamano ka jonyuol bende osebedo kama chalo kamae ma koro jonyuol bende ok mor gi chenro duto kama gintiere Lourine nitiere wach ma jopuonj osebedo kacha ka chiwo kendo giwacho kuonde mopogore opogore orak chal nade mag jopuonje JSS orak iwacho ni gin teacher interns mathoth mantiere kar kacha to bende iwacho ni kwan mag jopuonj ma ondike thuolo no duto thoth gigi ma kamano timo option ma kada dhi puonjo e secondary to gintiere kama chalo ka ina ngawingi kine mabiro to ng'ato wacho ni en Okal mbalariany ma Moi kuom ranyisi ko ng'awacho mano ranyisi ko ay mbalariany ma Moi to wacho ni otimo business mathematics odhi JSS kacha okete opuonjo subjects moko mopogore pogruok machalo kama gi jopuonje ma pontiere gi jopuonje interns e office wa kaka wa tij fwambo wacho gi jok ma puonjore tij fwambo e yo makare ka gin jopuonje ma koro ntiere kar ka chalo ng'ama duogo tipi koso itimo gima chal nade e kinde ma gibede timore ka orak mag jopuonje gi chal nade mago mantie JSS erokamano kuom penjo no orak mar jopuonje JSS kae ka ng'iyo on the ground kaka situation chal inya yudo ni in a staff of JSS teachers makata watch kata ni 5 staff yudo ni 3 to 4 of them near internship achiel kende mondeki
in permanent basis, permanent and pensionable basis. Koro wan mondi kaka jopuonj an kiwacho adieri en gimoro ma confuse wa. Nikech koro wakia nikech kane watiegore mbalariany ne chopo kono ichopo third year tidhi timo miluongo ni teaching practice ma other profession luongo ni internship kata attachment. Koro kan wasetimo mano kendo koro isetieko ba TSC otiegi momi certificate ni ma ilony iromo bedo japuonj ichaki yudo ni ndiki kendo internship. Koro ok understand gani to internship ni koro wachak wasomo kendo to waseyudo all gim papers te koso watime nango. To lakini entie kendo ng'eny jopuonj staff mag JSS only 1% ema permanent and pensionable. 99% gin under internship. Kendo mano is a challenge kabisa. Kamano. Nyalo bedo ni mano bende gimoro ma timore sikunde mamoko nikech kuma chadiri ywak ma jopuonj nitiere godo en ni mondo ndik gi e tich moro ma ongirore. Ka iwacho ni nitiere kaka japuonj mano mar primary, japuonj mar secondary, idwaro rak moro makata nyalo rito jogi kama gidake, kaka gidak, ngima gi bende kama gintiere karka. To koro sikul mag jigiwegi jopuonj bedo ni ichulo kigin mana kama gintiere karkacha. To poni somo mar JSS idarange mondo mione ane kata sekta mar sirkal bende oting'ore malo mondo chope rang'iny mag jigiwegi. Jogi nego bende tema nikech wana ka jonyuol mathoth dhi wacho kaka Maureen Okal wacho ni ero agolo nyathina e public atere e private. To ponono kata Maureen bende japuonj. En bende onge trust mare kod ang'o public sector ka nigi JSS e primary school. Okele secondary kama gin gi JSS mano moting'o kanyo grade 7, grade 8 nyaka grade 9. Gidhi time yo machal nade. Ineno rak mantie ka ok en rak moro ma japuonj nyalo wacho ni my teach matimo kendo my nyama bedo na moro go. Ka kwa nyingi kanyo gima Lourine wacho en gima lit sana. Kineno ni un gi qualifications machal but ngato ndike permanent to ndike kaka intern and demoralizing. Lakini apart from that I'm also ang'iyo kendo nyathi ma jogi handle nikech ing'eni kaka kor private learning area nitie japuonj mondiki ma ochung' ne learning area no maka na somo ne integrated science mano kore mapuonjo ok ni integrated science ane apuonjo kochopo sa English ane mapuonjo kochopo sa Kiswahili kendo an japuonj achiel no mano wamiyo nyithindwa gigi miluongo ni road deal. Nikech ok anyal bedo a jack of all trades ni ang'eyo everything gimoro amora ang'eyo. Koro kanye kimo meneno ka koro private schools gi nyithindo manie e private schools gi yudo advantage no nikech koro kaka wan e skundwa every learning area wan gi japuonj ma en most specialized a subject no ok ni koro waka ni japuonj moro amora nyalo puonjo any other subject. To koro kaka Lourine wacho ni kendo kaka Cleophas wacho ni nyalo ka japuonj osomo business maths okete one class mas JSS ochopo sa kwano en japuonj kochopo pom science koro ok en japuonj kwano en japuonj om science otwengo kendo orundo chapat. For example an dunga senyisa japuonj sciences maths gi sciences tiyudo ka puonj nyaka home science ma I've never been pok na bede class home science nyaka ne nyuola to intie kata koro japuonj ipuonje okatime primary okatime secondary okatime mbalariany lakini koro keta kanya puonjo home science. Koro inyalo imagine ni in japuonj puonjo timbi somo nikech ikia gimi puonjo. Koro ena challenge kabisa. To mane gima timore inya yudo kata japuonj mopuonjo masomo history manosomo history religion e mbalariany obiro puonjo kwano mabiyo kuti. Ero mane kama jopuonjo sendo ngama inyore ne ngawa en nyathi. Wiga japuonj ni donge omiye teach koro no bro kochopo sa English onyise ni nyakipuonjo sa kwano nyakupuonji lakini ok en confident gi content mo nyathi. Koro ngama bro inyore in the long run
Nikech japuonj ni kata kose mislead nyathini for 1 term 2 terms oyudo private school moro manyalo chuli maber dongo ringo we nyathino kanyo. Koro anaparo ni wach mar JSS ni serikal onego ng'ie matut. Onego ng'ie matut kendo kaka Lourine owacho ni kanyalo reni JSS ni okele secondary school nikech secondary tayari lab nitiere. Science lab nitie, computer lab nitie. Koro challenges mag practicals masani wa experience gi ok ginyal bedo. Otherwise nyithindwa manie public school gibedo kaka waluongo ni half baked. Yani ka ok gi kendo koro kagia kanyo to gibro dhi senior school nyathi moya private from the day one otimoga practicals. Nyathi manie public pok noneno test tube, pok noneno Bunsen burner. Kidoro ni eventually gichope STEM school. Bibro nyalore. Nyokora Ramogi madhi chalo nade ka Bunsen burner pok ineno. Be pipette iseromo. Kozi seromo gi biuret. Koso gi chal nade kama gitie karaka. Maureen Okal. Ma e chal mar wach kama gintie. Ngini wachini winjo duonde jopuonj mawuok Homa Bay kod Bungoma e kinde mabiro kar kae. To kapok adhi kata e duond jopuonj machalo kamago. In gi geno ni nyathini mantiere JSS madhi kalo e chenro mar CBC di bedo half baked koso dhi bedo gi jok moko moyudo tiegruok malong'o makata kuwuok ok nyalo wacho ni yaw kamera cha kaw mae the major tuocha yath. Bende paro wadhi golo kata dakteche man gi lony makare koso madhi wene mana sekta ma ji giwegi matiego jopuonjre gi yo makare to ntiere ma itimo kod osuru mar japiny mano mar sirkal tok ne lokruok mora mora mantiere kar kacha. Geno mari keto kanye e kinde makoro ntiere pogruok kidienje mag somo ma nyithindo yudo sikunde. Leuna wacho ni wan gi midhiero kaka jonyuol. To kendo pod achaka rifai to gima jopuonje osewacho. Iseneno pogruok manitiere no. Oromo nyisi ni geno onge. To inya paro ka ni nyisowa gi jatelo mar migao mar somo Mr. Machogu. Ko wacho ni at the end of the day mondo kata mana nyithindo gi kibede oyud placement sama koro gidonje e senior secondary to itimo gimilongo na assessment. Koro ineno difference ma jopuonje oseketo gi. Nyathi moro wuok e private school kama the school was serious mo provide gik mane KICD owacho ni mondo bed provided. Nyathi moro to ni tugo godo piny kuchocho dalawa Ralieu kucho mori tugo godo Turkana mori tugo godo inyakanya mori tugo godo Karachuonyo moro bendi tugo godo Central. At the end of the day inyiswa ni idhi timnegi assessment magine makoro gidhi place according to assessment magisebedo ka gitimo overtime. Result makoro idwa golo kitimo assessment ni owuok kanye given pogruok manitiere gi. Koro mana atemo duoki penjo mi penjo ni to bende wanyalo bedo kata gi jolony engineers, dakteche, cadres gote. To akwiri ni ok gidhi beti nikech nyathi mane min gi ok ne nyal temo kata min gi ok temo jonyuol te to dwaro mana ni mondo tem, but nyathi mane min gi kata wuon mare ok ne nyal bedo gi pesa mar mondo tere kama no nyalo yude laboratory to interact gi gik ma okete curriculum cha. Ing'e ni osemana thire odong kacha. Kendo iwacho ni education is an equalizer. Koro ing'e ni ma Kenya kaini to education is not an equalizer. Education, if you don't equalize, you do what? A subtract. Yes, yes, it's a divider. Kenya ka education oloke gima koro pogoji. Opoga kabisa makata nyathi madino nyalo. Ngeni kani watiri gisise marke 844 cha. At least kata bebane ne team review mar curriculum idwa ni mondo changes obedie wa adapt wa team gik manyalo kelo lokruok. Tiyudo kani nitiere opportunity makata by the time nyathi otimo class 8 to udhi turomo kamoro to uyudo ka gik manu nyisuka ne gichalre almost everywhere. Then ukwanyo gi kanyo to songo mbele. To koro ma kineno bedo ni resources oge gik matimre giki nyisa ni kata nyathi madine dwaro bedo japuonj odhi bedo japuonj gi rieko mane, odwa bedo daktari gi rieko mane. Koro jonyuol
ong'e maber ni nyithindwa ithiro Kenya ka, kendo nitiere division education ka emitimo maduong' kabisa ma kokwaneno mana matut nikech jo Kenya ng'eno hero tugo gi gik moko. Kendo pok ayudo piny ma ji ochaye gik moko ka Kenya kama gik moko gina gik tugo makata gima serious madhi inyo the next generation and the generations to come, ji tugo ga tuga, jotendwa tugo ga tuga, bora no yudo a way out mar yudo gima nodwaro. But we are killing a lot of things in Kenya ka. Ma okang'eyo ni bro chalo nadi, maybe bro yudo ka wasetho, but nyithindwa ni kama tek, jonyuol ni kama tek. Ana ne maki kanyo mondo mu wapenjre penjo. Ang'eni ma wapenjre ki wan ka to bang' kan wasetieko winjo gini an waduoki ka pok wachako duoko paro mantie kar kanyo. Puonj en gimoro mane kao ka a noble career. Ka wadonge kor gweng' iwinjo ni dhi ka japuonj Otieno, idhi ka japuonj Anyango, idhi ka japuonj Mrs. Ukwiri. Japuonj makineno utiwacho ni ma en gimoro madaera mondo mi abed maduong' adhi achopi. Nyar japuonj negi jogo moko mako wach ni macha nyar mwalimu, macha wuod mwalimu. Kendo puonj masani mano ka jopuonje gi makoro ywak malich ahinya. To jok makoro miyo gi kale midhiero machalo kama gi jok mokalo lwet jopuonj mabe ponono jonyuol gi gin jopuonj. Bende pod en gi course moro man gi nyadhi makara nyithindwa nyalo wacho ni oyo chieng' moro adhi akawe course mar japuonj cha amba abede kaka baba, abede kaka mama. Mano paro mango duogo kanyo. To sani jopuonj gi makoro ywak kama e county ma Homa Bay kod county ma Bungoma. Wawinj gi ane pogruok ka ng'e kanyo kochopo ka ngichako wuoyo ai ng'eni ma Homa Bay rumo gi kanye to Kiswahili ma Bungoma chako gi kanye. Wawinj ane pat jopuonj. Gima duong' mwaywago en ni kakuneno wakane wan jodongo moti mano graduate 2014, 2015, 2016, 2017. To nyaka sani watho e junior secondary schools. To gima lit no mowuoro en niya sama koro wathagore piny ka to wabunge nyaka minister mar education nyaka officers mag TSC chiwo permanent letters ne jok mano graduate 2020, 2021, 2022 nyaka madhi graduate 2023 bidhi mi letters ka wanto pod watope junior secondary. Mane momiyo wawuok oko karomowa kaka wuono kwa bedo flanked gi kupet officials kwa wacho niya ka ok omiwa tich e yor permanent to ok wabiri new contract ma ministry dwani wari new no. Government okochi nyaka construct laboratory junior secondary school nikech laboratory already gini tiere senior secondary school wan gi research mwatimo library. Senior secondary school nigi laboratory mogari maber in all these schools in Homa Bay County. Sirikal nyaka ne ni obedo domicile junior secondary school senior secondary school mantiere sani. Chieng' Friday nyocha wawuoyo Kasarani e wach confirmation. As Kupet, we are not going to leave JSS teachers alone. We are going to stand with them and we want them to be confirmed. At this time, we are domiciled in primary schools and we feel that we are teaching technical subjects. Like I'm one teacher who teaches computer and the facilities for computers are not available. You move around, there's no computer user environment, and teachers are really suffering, and they want you to deliver in that subject. Therefore, it becomes a problem for us. I'm so much embarrassed as one of the fraternity of junior secondary school teachers. How can you imagine these people have kept us since February of this year, being junior interns? You imagine a learner whom you've taught, like let's say has graduated, like let's say 2022. Someone has been offered a job. Then the more thing that is really embarrassing is that some of the political leaders, political class, they are dishing out letters to these young teachers who have graduated recently. Then teachers who are senior, we are still holding as what? As interns. Lourine, jopunjo wetegi, ero, yu karakanyo, kendi winjogi, my county ma Homa Bay. Jo mano graduate 2020 wacho ni class wage ni ero yoseyudo oboke joko nitie kogo moko podi kata mage makoro bene koro ntiere ma JSS paro kalore kod un jopuonjre wachano jopuonjgo ni kare to gino ok timre kata Homa Bay County kende gino timore almost Kenya mzima nikech wan waluongore ni fossils nikech en graduate chon kabisa kwa kwano nigni mwasetieko oko tinya urumia wanekech ipenjo ni to be nitiere nyadhi e teaching profession ka koro nyadhi be koro dong'ie
adwa nyisi ni nyadhi onge kama kata kiwinjo ni nyathini dwa dhi timo education janyuol in gi stress nikech nyadhi mane moro mane jopuonj oluor cha jopuonj nodak maber cha norumo e Kenya ka kakoro ma in fossil tiende ni graduate gimoro 2015 2016 kanyo mago higni karibu 7 kata 6 kanyo pok iyudo tich to ma sirikal ondiki ni omi tich pesa ma sirikal miye e internship momini giluoro kata luongo ni salary giluonge ni stipend mimini then ne gibiro gi system moro mar ndiko ji e gweng'u cha akeni iluonge nang'o nitie tam moro kae delocalization koro indiki e gweng'u koro stipend momini gi ng'ama miyo ka an ing'eni niche kana bang' graduation of course idonje keny to en keny matin mapoki officialize yudo marriage certificate timo wedding gi machal kamago koro ondiki e gweng'u ng'ama nyako mosekendi ondiki e gweng'u ka wat ji te notho makata kama idwa dhi so e wiyi onge chuni ni dhi rent e gweng'u gi stipend momini idwa poge ne rent nyithindo be in godo kuma idwa dhiye puonje no be wat seche moko itiyoga piko kidonje iye kiya e ndara kata 50 bob kadhi mbele chopo point makata koro japuonj kata chiemo mionge go midwa chamo koro onge nyadhi ena late kabisa to kiwinjo ni joma no graduate to kwan 2020 ka 2021 2022 ka imiyo permanent and pensionable terms en wach malate nekech isomo chon iga be dhi kodi marach ikidhi ka medore mang'eny tich botamruok mima ma permanent to yudo ka nyathi mosomo toki mobe nigi the same qualification as you mobe ike pod bere imiyo these terms Timmy these terms nikech ino tweye that contract mani sign mar internship ma idwa ni be renew katidagi katiye koro jopuonj jomatek to sirkal bende iko risiamo karaka kendo ntiere penjo madonjo karaka mopogore to mokwongo mana kama nowe karaka cha Lina puonj pon tie gi nyadhi kata ka ntie kaka pod isumo rieko weche gi mag JSS ne sikuno mano mara merisho kendo kama intiere karkacha ntiere thuolo makiyudo mara chiwo paro jopuonj mendeko jopuonj mendeko gi jok machalo kamagi kaluwore kod paro mijo ka wukom jopuonj mabungo makodoma be gi nyadhi mar puonjo kapod entie mana mapiyo kato bang'a waranga ne kantiere okang' mar yweyo kata kama dhi nyime kotwak one we believe ni jopuonj mata wacho gi slogan mar teachers mata nikech kaki wach maber ni ng'ata masani ni tich mopogore okadho e lwet mar japuonj koro hadhi mar japuonj nyaka wakel malo to wanyalo mana kelo malo kaluwore kaka iluongo ni osara sala kaka wachulogi mano one way nikech japuonj ok nyal nyiso nyathini tima tek kisomo matek to ngimani biro bedo maber to nyathi ka ng'iyo japuonj manotiyo matek mbele ni to shangani kwani ni mitiyo matek taneno mana ka in gi iluongo ni yebo to ifwadhori koro gimokwongo manyalo miyo nyithindo kata respect jopuonj ma giyie gi guidance ma jopuonj miyogi en kaka jopuonj present themselves lakini kaluwore gi kaka ichulo jopuonj especially a public sector iyudo ka ok en enough mondo japuonj obed gi a modest lifestyle ma nyathi nyalo ng'iyo ma wach ni ng'ani a respected kendo kimedo gi mano to kata mbaka ma jonyuol goyo ga e ute gi nyithindo japuonj ng'ane ni japuonj yani ogiwi wo e wi jopuonj gi luor japuonj discuss koro kendo gidwaro pesa koro giluongo e meeting gidwaro tuition gidwaro pesa koro mano achano chakore gi mbaka ma nyithindo goyo gi jonyuol goyo gi nyithindo e ute gi ka gibiro to serikal bende endo ok nyal afford chulo jopuonj maber koro jopuonj lifestyle gi ok en modest koro jopuonj gradually ok gin role models kaka na gin chon lakini koro eno kaka skunde mag private gigwa ng'iyo ni
sama nyathi biro e klas kong'iyo japuonj ni be oneno kama ng'ama nyalo trust tanyalo mana trust kalore kaka i present yourself koro ging'iyo ni japuonj gi nyaka wachul gi maber gichiem maber gibed maler koro kata ka achunge mbele nyathi ka puonjo biology tanyise ni an natiyo matek emomiyo an kae embo koro amini kare kotiyo matek maisha ne bro timo ne bedo maber erokamano ahinya ng'eni aka oyueyo masani ka duogo penjo machako gono bedanga duogo iri Maureen Okal mondo mi ang' iduoka ne nyadhi mar puonj ni pod entiere kose entiere kama chalo nade nyakora Ramogi jwang'wa ka oyueyo masani sawa osekalo dakika 2 tok saa 4 waduogo kod ote bende ma ioro achiel kachiel medoro gi SMS line oyawe na 3:600 wantiere live e mbui mar Facebook YouTube kod mano mar X yudwa kacha e Ramogi TV ka turi kodan bende e mbui duto mag Facebook X kod mano mar TikTok gi Instagram gi te kama gintie yudwa kacha Cleophas Watch kikidhi mabor waka oyueyo masani. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny pur generally. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Anang'e gimoro amora to kendo ken gima tek ahinya mana adwa mondo tim. Anadwaro mondo imiel kamoro achiel gi jaodi. Close together. Donge ni nyalo paro pichni gima ber Dolly. Jini. Bi mondi di pondi pinyka, pondi. Jini, da. Chung malo. Amrita. Rana Jini loso ruwa donge kaka nudanjo kae. Wanosema nyun jari ahinya. Ang'o momiyo? We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Unapanga kufanya nini do? Mimi napanga kulipia watoto wangu fees ya next year yote. Yes, Nyambura and Shiko. This is your check. Akisiamini Mokaya, I'm so grateful to Visasa. I love how excited so you grateful. are. I love how excited you are. Visasa wametusort na Wakenya wote tafadhali tujipange na Visasa. It's a real deal. I have this goodie bag that usually tell people at home to jipanga with. Ini ya Nyambura, ini ya Nyambu. Asanti, asanti. This is yours. Asanti sana.
Nyakora Ramogi Jwang en mor marani podikete Ramogi TV e chenro mar mbaka romo kama medo koloni kendo menyo ni chenro mopogore opogore taenyo kinyi makawano warango kendo dano agota rubin wechegi matimore sekta mar somo bende madhi nyime ma ywak osebedo ka muoch kuonde mopogore opogore. Juma mokalo ne wabet odwa mar choko weche manyien mane Ramogi TV ka to weche mane donjo kowuok Migori, Kisumu, Nairobi, Homa Bay, Bungoma, moko wuok nyaka Garissa kod Samburu. Ywak en mag jopuonj mag JSS. Awoni chieng'no ne wabedo abeda piny to wapenjre penja ni en ang'o manyalo bedo kane timore. Jopuonj gi ywak ahinya. Kae to bang'e NAT odonje. Kupeto wuok oduoko NAT to aduoka ne odhi nyime. Pod watemo rango gi. Wabo manyo kendo wakel gi Ramogi TV ka gikonwa ni ywaruok ni en mar ang'o kotenore kod kit somo mano mara JSS mano ka wantiere kacha CBC. To sani nyakora Ramogi Jona koro ni kwaduogo wayudo paro mano mar Maureen Okal ma injalo nyoche mag somo kachiel koda ka janyuol warangane kata ka pod ntiere nyadhi ka otenore kod weche gi mag puonj kata mag puonjo mana kinde ma wantiere sani. Maureen Okal gino minyalo wacho kaluwore kod pach Homa Bay mane winjo jopuonj ma Homa Bay kod mago mag Bungoma. Paro mantie kar kanyo jopuonj kale chiedh nade kaluwore kod lony mane gisomo gi gigo magitimo. Leo nyadhi to pod nitiere kuom japuonj nikech adiera makende en ni an gi in gi wan duto te nyaka gi president ma e piny ka kata pinje mamoko wan duto te wabedo nikech ng'at ma japuonj teno ka japuonj osego chunye obedo demoralized to aparo ni Kenya kae to mano timore nikech achai serikal niga chai mang'eny kuom jotije mo kata jopuonj kende lakini kauno kuro wacho jopuonj ma iyudo ka ginyalo kizungu moro luongo ni you can hire and fire. Koro iyudo ka japuonj ni en ok ondike kaka koro wan gi jopuonje ma nitiere on contract. Omiye contract mar 1 year. Wuoyo bokonego be no wuoyo konego be no raise kata mana concerns ke chine no litna jopuonje gi are raising very serious concerns. Uketo wapuonjo yes kata ne en mana contract no. Fasil ilongo nade resources ma watimo godo gigi kende ma waywago to kuchiu kata koro udwa ni wapuonjo gi rieko mane use abuse the fact that onego bedni umiyowa gik mamiyowa nyalo puonjo somo mudwaro ni mondo wapuonjgi. Number 2 japuonj ni pesa ne bende iwinjo ni en monthly stipend ok konye maber. Japuonj ni interfere nyaka kode mentally. Koro mental health issues bende wuok kuom japuonj ka. Mar adek iyudo ka japuonj ni achai kata mane kinda oganda ka modake bende betie. To maya adwa nyiso jopuonj ni ok onyiso ni koro kujo malich. Poduno na jo malich serikal ema ochayo tich ma utiyo. Nikech iyudo ka japuonj ni samutingo kata mana duonde mondo wacho ni gima kama ok ber. Tinyise ni inyalo riembi nikech serikal ong'eyo ni iya in iya out jopuonje gi dito tiegore puonj to koro yudo ka namba no ng'eny ma bende ok gi employ. Koro ging'e maber ni jopuonje opoto kukucho ka utugo to wagolo actually bane miyo iyudo ka ok yot negi mondo gitugo kodgi ok ni ok inyalre mondo gibed employed on permanent and pensionable basis. Gitemo kono gintie jok marito tijni oko maka oriembi to gi gioro kwayo tindikogi. Yes, jotendwa oseketo gi jok makoro gin desperate. To desperation ni anaparo ni koro jopuonje wagi bende wamigi rieko kawuono gi lok pachgi. Leo e gweng' ka gweng' iyudo ka jopuonje nyalo bedo ni o graduate mang'eny. To kapoka amako kanyo matin inya paro ni nyocho tim intake kata mana mar jopuonje mondo otim intake gi jomage mane chiwo courses e universities KUPS ne chiwo jine apply for courses. Do you know ni jopuonje jok no apply for teaching? The number was very low. It was even a point of concern. To ma timre nikech kaka serikal osebedo ka tiyo gi jopuonje wa mararacha. Koro anda paro ni jopuonje ni kapo nono ni uneno e gweng' kachacha ing'eyo ni wadu mane obedo japuonj. Ang'o mamonu wamuna riwre to kuse riwre nikech ing'e ni gima nupuonji cha teno donga donga. To ya skundu koro wabedo gi more private schools than public schools nikech jonyuol bende chulo ushuru wachulo ushuru to gini ok konywa.
nikech sirikal ok ti gi pesa wani mondo mi okonynwa nyithindo. Koro jopuonje un bendo nyalo tiyo matek, uriuru ariwe gweng' kachacha, uyudo kata mana room moro to chaka daycare to udhi adhiya kamano to school ponga to rates muketo malo. Then now you also kill the education system. Yes, ingene mondo mi ng'ato som, constitution wacho ni nyathi ka nyathi nigi right mar mondo mi osom. Tiyudo ka right ni ituono wagodo awachi ni live. Ituono wagodo live. Obed abused nikech onge kaka nyalo chim nyathi nigi right mar mondo mi osom. To gik right ok en aena ni indike chik. Koro onego bedi i provide gik monego bedi nyathi ni tiyogo. Provision michiwo nieri en resources to nitie gi gimiluongo ni human resource ma en japuonj. Japuonj ni mokwongo emise tugo godo. Resources mamoko ka bendo kichiwo. What do you expect? Jopuonje koro un chokre uru to yawnwa school. I think that will help. Penjo maduong' mantie karaka jonyuol ubotero gi sikul. Aya, gero giseweyo tij andika gi yaw sikunde maro kama gintiere paro maleo migo no kanyo kod Maureen Okal mabendo wadhi nyime kod twak nyakora mo jonoko ne tielo mar ariyo ni wayawo lainde waduto mondo mioro SMS kachel kodaka e mbui maro mag Facebook kod mano mara X kod YouTube wantiere live. Mokwongo wayudo ne ote mantiere karka. Ote madonjo kawuok e mbui mar Facebook X kod mano mara YouTube. Walter Juma wacho ni Cleophas oyawre amor gi twak kendo ahinya. Wacho ni sirkal ne ok otimo groundwork motegno ndalo piloting mar CBC. Private schools nokawo CBC kamargi kendo ne gidhiro e yo makare. Gimarach ni thoth nyithindo nitiere e public schools masomgi othirore kabisa. Tabu biro sama national assessment mar school based mane kama tabu biro ero kama japuonj Walter Juma odhi mbele kwacho ni koro jopuonj mag public ndiko negi andika marks e portal mar NEC nikech practical work magitimo e sikunde go be onge. Lourine ngukuno kama dier mutemo to nyithindo konjre nade. Owacho ni sa osechopo mondo jonyuol jopuonj kod sirkal oyaw wangi kendo oket serious professionals molony weche somo e ministry kod migao mamoko mag somo mondo CBC olu yo maler winje yo makare. Angwa chiu paro bende kotende kod pajoneno erokamano ahinya. Onunga Senior wacho ni onge kaka nyalo puonjo learning areas 14 to an atiegora puonjo business studies kod mathematics only. Wacho ni ok ginyal subject mondo migi puonj Swahili mane kinde magintie sani to en mano subject mane ok odwar. Wacho ni in a nutshell nothing is going on in JSS. Nothing. Wacho nothing in a nutshell. Stephen Ogenga governor wacho ni gino ng'eyo kore gatache tek maratari. Kenya ka pod waonge gi resources kod chenro makare manyalo miyo JSS ringo smoothly, and that's the fact. Odhi mbele ka wacho ni sirkal chuna lakini kata gin bende gini miyo gi wich bar. Wuod Marindi Kanyada Homa Bay dala neno chenro. Erokamano ahinya. Bernard wacho ni japuonj achiel nyalo puonjo learning areas 14 nade. Teachers be miyo jopuonje JSS wich bar. Agene Lina chemoro bobedo teacher. Ka kinde ochopo waborange. Zak Onyango jaseme wacho ni yara ahinya Cleophas mosna welo jolony mantie kanye tiegruok mar JSS. An gi korka kora junior school onge gi aluora makare mar somo kendo sirkal bende pok oikore kaka winjore. Point mare mokwongo wacho kama nitiere resources manok ahinya mabende kodhi nyime kanyo. Wacho ni resources gi mago moting'o nok mara bugego kata textbooks mantiere sikunde ma jopuonj onego bed ni tiyo godo. Mabende tiyo kanyo ni so unfortunate. Ote machielo mar Zak mar ariyo wacho ni workload mantiere JSS ma japuonj JSS nitiere godo bende ni malo kendo wacho ni adieri makende onego bed ni timo nikech japuonj achiel ok nyal bedo gi 6 learning areas mano ka nitiere class ma bende japuonj achiel bende onego bed ni donjo mondo mi obede kate class mano maromo nyadi 4 odiochieng'.
Wachoni the quality of learning must be compromised. Mano gima dhi mbele kanyo ka gik makamago timore. In addition, how can a CRE history teacher teach mathematics or even integrated science? Kwani jopuonj CRE negitimo kwano ka gisomo to koro ma ok tiegruok margi. Zak ote mari ochopo. Owacho ni holiday bende chuno jopuonje mago mag JSS mondo mi stretch mago weche gi mag puonjo ka gipuonjo lower grades mabende ntiere kar kanyo. Machielo mare mogik odhi mbele kar kanyo kowacho ni the government offers some capitation though, but the head of institutions mago mantiere kar kanyo mano HOIs owacho ni kama gintiere are not ready to purchase resources for learning. Marabich, a teacher can only be effective or can only effectively deliver if his or her efforts is recognized. Watching the intern teachers were to be given a stipend of 20,000. Manoni kakasani ko rujiloso gintiere mana koda 17,000. Mane watch mtiere kar wacho ni bende en makelo paro mupogore. Mogik wacho ni how can these fellows sustain themselves? Ondi bele ko wacho ni gin ga nyuola ere kaka ginyalo rito gi bende ka chako medo kar kanyo ni otergi e gwenge moko makoro girent nyaka udi kendo gichulo fare mamalo ahinya weche mag transport. Surely Cleophas weche thoth sai matin. The only possible solutions could be the government to employ all intern teachers on a permanent and pensionable basis. Wacho ni JSS learners to be taken to secondary school. Mano senior secondary school, mano kama gintiere karkacha. Thuolo iwacho ni nok to sabende tin weche mathoth kama gintiere karkanyo ngeni ote mamoko pod ntiere karkae kangwa yudogi mago jopuonj makoro oro pachgi joneno kama gintiere 17,000 imiyo japuonj ok darang ni kama intiere in intern Nairobi, in intern Mombasa, in intern Kisumu, in intern Lodwar, Samburu, in intern Garissa. Siling 17,000. Lourine ochal nade iwinjo kanyo ote mar Zak Jaseme kachiel koda ka Walter achiedh nade ntiere e sector mar somo ngeni wago ka machielo mondo morangane paro mawuok e counties mamoko to kaluore kod SMS gi magi matimore ground. Cleophas en wach malit ma kiwinjo ka luongo this stipend ni stipend en gima wase make go fun kabisa because ngima wachalo a big joke. Koro kaka ineno gi wacheno jopuonj winjo malit. An datika ni sirikal kanya neno kaka nyalo save the education sector mane Kenya ka to jopuonj monego chak go. Yeah, nikech the psychosocial adjustment mag jopuonj kwanza mag jo junior secondary gin confused teachers. To confused teachers kelo confused learners. Koro our learners are more confused than our teachers. Iwacho kanyo eyo makare wacho ni learners benika gin confused. Tiende nango nyakwara mga juang kama wantiere sani mano pat japuonj Lourine Odera ka wantiere kod district kinyi maka uono ntiere pogruok ageni ntiere paro mangida medo kata kugole ote mantiere karka tira mondo mi apeny mana penyo machielo ka wadhi nyime akeli TWAK Lina ntiere thuolo mawayudo mag tiyo kod lony manyasani iwinjo kata penjo maduong' mantiere ere kaka japuonj nyalo bedo gi 14 learning areas kumoro achiel utime nade kama untiere unu sepogogi wacho ni junior secondary school ka gembe gitimo mana history mar gi CRE koso gintiere STEM ntiere joka mantiere weche mag humanities jogi mantiere kama chal nade iyudo gi yo machal nade achiel kuom gima dane mondo mi warangi ntie pogruok e kind kaka itiego oganda kata kaka itiego jopuonjre weche mag lony manyasani mitiyo godo e skunde mag JSS korka koru utime nade mag lab ka wacho ni untiere go kendo nyalo bedo no usot gi yo moro mapiyo kendo onge dar ka idhi skul ma secondary mondo mi kata skul machielo mondo mi ngado dhi oti kodgi weche mag tiyo kod mbui kata bero kaka oganda tiyo kod lony manyasani kit somo ahinya line mar CBC e JSS. Erokamano. Skoro kachako ting'eni ntiere competence miluongo ni digital literacy ma en very clear e CBC. Koro en challenge ne skunde ma public nikech the devices are not available lakini koro kibire skundwa kaka Merisho learning itself in the classroom one gi smart boards
Koro smart board no tineni sama apuonjo biology cha. Ta I explain na nyithindo kaka remo ringo e heart. To okane ka giwinjo maber. Adhi kona kanyo tayawo YouTube kanyo to gineno video kaka gino timore. Ineno. Ma ok en ni gimoro ni nyaka abed gi computer kando, a download video. En mana gima timo real time. Kata ka nyathi openja penjo during the lesson. Ni to atigi example mane kendo. Awach kata process matek kaka mitosis meiosis moko mana kwa winj ka. Koro ingeni en gima very abstract ne nyathi. Lakini ko penji to ok inyal explain kitiyo gi words. Tidhi e mbui kanyo ti itap to video biro kanyo to koro oneno in 3D. Nti animations. Animations manitie kanyo. Koro mana during class time. To apart from that, yudo ka wan gi well equipped computer lab. Ma during free time, nyithindo go there for further research. One gi very strong STEM club. Ma just last week, nyithindwa nodhi nyaka Panama. Nyithindo grade 7. Nyithindo grade 7. Nagiduogo go kombe. Nagibedo number 1 Kenya, gidhi South Africa, gidhi nyaka Panama. So kore inyalo compare nyathi grade 7 manie private school kaka mano to nyathi grade 7 manie school gi Lourine makata computer no poko biro machiegni ne koro nyalo kamano mago some of the things manyithindwa lack nikech maybe the government is not able to provide kata even the teachers themselves pogibedo capacity built on how to integrate technology a classroom. Koro at Merisho School wakao wachmar computer literacy very key. Nikech sani tij mora kimanyo. Actually computer literacy okonego beda among qualification. Employer assume ni mano gima iseng'eyo. Koro what else do you know? Machane in basic. Basic. En kidonjo to imi computer di nyisi ni chak teach. Oko kidwa nyisa ni to wadi type nango. Mago gima nyathi onego bed oyud ka pode in school. Koro at our school wasetemo mi wang'eyo ni facilities go, they are not only there, but gintiere moromo. Ma ok ni nyithindo larore ni koro sani en tan mara. Ero kamana enya. Maureen Okal, ma en pogruok kaluwore kod kaka ikeyo wechegi mag mbui, kata kok gin weche mag mbui, teko mar mbui e gwengewa mopogore. Wan adier ni wantiere Kenya, nyaka sani nitie gwenge moko maonge kod sitima. Kata kod ok ni sirkal osebedo kacha koyawo thuolo ma iwacho kata ni rural electrification project. Iwacho ni gweng ka gweng nyaka yud sitima. Gwenge moko kama uwe sani kata class madikete stima no kende maonge. Higa ma walose kawuono ni. Classes wangeni moko bende angwane kata moko ntie matimore Baringo, ma moko bende ntiere karkacha e gwenge mopogore mana kama gintiere. Mondo mine aneni jopuonjre wuok e school ikowogi kod obila. Mano kama gintiere. Japuonjre no gi japuonjre mantiere school mag ji giwegi cha. Mantiere kod gigo duto e chenro gi duto kama gitimogie. Lokruok kata pogruok mag weche mag teko mag mbui. Nitie jok mantie kode ahinya, nitie jok maonge kode, to giduto onego bed ni imiyogi penj machal mondo gidhi nyime. Sirkal rem kanye. Jolony weche mag somo masomo paro ne sirkal e weche gi mag somo. Bende gitimo tich moromo. Koso nyalo bedo ni mana kaka Walter winjo kawacho, migepe ka migepe obeda ne kod jogo man gi lony kaluwore kod gima gintie. Ka en jalony weche mag teko, bede migawo mar teko. Ka en jalony weche mag somo, bede migawo mar somo. Bende osetimo yo makare kaka ja Kenya, kaka janyuol, jalony mag somo diere mondo ne kaka Kenya chon. Ipenja penjo ma tek. Nikech teko mare obiro nikech jotelo ma wantiere godo. Ing'eni gigi duto teto samoro iyudo ka ne wabedo gi telo moko chon mano gombo kaka wach mar rural electrification ni. Ne en mar jatelo mane osenindo ma no temo make sure ni at least Kenya kae inyalo yudo ni ber mondo mi stima bed kuonde duto te. To mae pok otimore kata mana e seche mwawuoyeni. To en gima lit ni magi timore nikech jotendwa manitie kata mosebedi. Gika ina gin ga mek gi mag awacho mbele kacha ni jotelo man Kenya ohero tugo gi dongruok mar Kenya. Koro ing'eni kata wawuo machalo nadi
Mr. Cleophas. To kwapo kwa yudo ng'at ma mokwongo kapo ni podonge gimiluongo ni political goodwill. Nikech ing'eyo ni na asewacho kendo anuoyo ni kata mana somo ma e Kenya ka itae e yo mar siasa. Government and political government. Koro yudo ka jok mobete kombegi monego bed ni ng'iyo gik machalo kamagi. Gin either giyudo kama gilose pesa emomiyo gikete tugo ma bende gima koro nyalo miyo taya bed kamoro, stima bed kamoro ma koro kelo yot mondo mi kata mana gik mitiyo godo kaka kompyuta giki mondo bedi skundego mokwongo ok dibedie nikech gige maber ni gima bro miyo gima kamano bedo bro mono gi yudo pesa moko mag mibadhi mabetie ka. Inyalo paro ni kane government mar President Kibaki no chako negiwacho ni gibro miyo nyithind Kenya laptops dongi. Ing'eni gino nokotimore. To mago gin gik moko ma okonego bed ni waweyo wauma to dhi kamano nikech wasebedo ko umo richo mang'eny. Koro dine gini tim diere ka. Iyudo ka by the time makata koro ichenjo curriculum kata itimo ne curriculum review to nyithiwa nosebedo gi 1 2 3 mane ne dwarore. To wachno nodhi adhia modhi kamano. Koro ing'eni seche mipenja ni wach rural electrification, ipenja gik minyalo tigo de yore mag buigi. Ka koro sirikal buge kende miwinjo ni ok gikel kata mane skul ma japuonj nyalo puonjogo. Ang'o miyo wawacho wach? Weche mag stima. Wawacho gini. Wanono mano nyalo bedo kata matek. Yes, japuonj ok chul. Koro wach stima, wach laptops gi. Wawacho gini kech ang'o asenyisi ni sirikal ma Kenya kae to dwaro ni mondo thirnwa nyithindo. Koro kawacho kamano Mr. Cleophas, mae tiende ni jonyuol bende timo marach. Nikech ing'eni jonyuol ma Kenya bende odhil moro ma ok ang'eno chalo nade. Gitim nade? Jopuonje wenyo ka ng'anyo. Jonyuol otim nade koro? Gidhi ir ng'ama giring gidhi ire e kinde ma koro weche tek. Seyo tero koro ibiro ne gero e chako. Moscow ng'adi dhi mbele kama ni chopi. Cleo. Iwacho ni onge ng'ama jonyuol dhi ire. Seche ma kata koro ne jo Kenya owuok ni gidwaro mogo. Ang'o mane gitimo? Ji nowuok oko, donge? Duok noru bei mag gik moko piny. Ing'eni adiera ma Nyasaye en ni ka jonyuol oketa wengegi ni ging'iya ni we hope ni it will be better, we hope ni it will be better. Iyudo ka gigieki gimedo ga mana njawre to gikethra ketha. So gima atemo wacho kae en ni nitiere riwruok mar jonyuol e piny ka. To another thing ma bende chako timre kapok aduoki ni jonyuol odhi ir ng'awa. Riwruoge gi bende iyudo ka ng'enyne gin ga riwruoge ma samoro ong'iyo kaka piny chalo. Ong'iyo ni we support sirikal. Ing'eni kosedhi support sirikal ok ochung' kar kende mondo mi ogol duonde. To mane ma koro iyudo ka dhi to ketho piny. Ina kaka koro wach ni sani. Abuwewa mang'eny akatemo kelo ka gi kacha. Nat gi kupet nigi lweny. To kani somo lweny manitiere ni en ni ging'iyo ni pesa di mawuoga kuom jopuonjegi mondo binwa e union ka. Oonge gi interest mar kaka nyathi onego bed ni yudo konyruok mondo som. To ing'eni janyuol ling'a. Koro ng'at manigi teko ka madwa pako sirikal makata sirikal hinyo nyithindo to hinyo jonyuol ema ang' noyud his or her way out, right? Koro mago gin gik ma ka janyuol nyalo amalo mondo jonyuol oriwre ginyalo biro ira to wagolo duondo to wacho ni apana wan kaka janyuol waneno ka sirikal udwa tugonwa gi nyithindo tutugonwa gi jopuonje to wachulo ushuru nikech ushuru ni okumba na mar nyiso sirikal ni kamae kaka dwa ni mondo utimang'o uta chokruok gieki to mano gimok timre ng'ato ka ng'ato ni mana gi gire modwaro. Yes, then at the end of the day ng'ama hinyore Cleo en nyathi ma ja Kenya. Nyathi moro mana nyisi ni central piny kuchocho Tarakaniti. Nyathi manitiere dala Usangu mage nyithindo ma hinyore. Koro ken gima ber kata matin maka jonyuol nyalo bedo motegno. To aparo ni wanyalo chuno sirikal mondo tim gik ma gitugo godo mok gidwa timogi. Koro jonyuol nyalo manya. Jonyuol nyalo manya. Jonyuol winjo. Ka winjo weno matek. Umanya. Uyo ka ungo ile Maureen Okal. Au kono ka nyalo yude
Kade weche mathoth mapuntiere karakato. Koro sani nyakora Ramogi Jwang nitiere paro mopogore mag jopuonj JSS podi mago mawuok e county ma Kisumu. Ang'ora mawuok e boma ma Kisumu kod mago bende mawuok Nyakach. Ne giloso kod Ramogi TV e kinde mokalo. Kendo kamae e kaka ne waiku ni weche gi bende ka otenore kod paro ma bende gimedo chwalo mano kotenore kod pek mar ngima mag jopuonj bende kale e kinde mag intiere kacha kaka gin jopuonje manyaka sani yuago mondo mi omigi ane osara moro malong'o. Winjo weche mag ng'anyo bende kiwacho ni nat kende mosebedo ka luonge ang'o ane pat jopuonj mantiere kacha e kaunti ma Kisumu. Wawacho ni skul ok bi yaw Januar ka jopuonj miluongo ni intern ok oket gi permanent and pensionable, ok gibedo confirmed. Ok wanyal wacho ni onge omuom michulo go jopuonj, yet CSE gi government osebet ka miyo barupe mek ndiko jopuonj to MPs gi jomoko manie sirikal. Wadwaro ni sani jopuonj manie interns duto obed employed on permanent and pensionable. Kochopo Januar kik gi report e skunde gigo. Parents kata jonyuol be kik ter nyithindo e skunde go. The students who are in JSS, January, they go to the nearest secondary school. Yeah. We are trying our level best. We have tried our level best, but you cannot teach with anger. You cannot teach while you are angry. You cannot teach while you cannot put food on the table. You cannot teach while you have not paid fees for your children. And we also have other people who are depending on us. What happened with the TSC strategic plan that was launched in July this year? Yes. According to that strategic plan, TSC was to employ 22,000 teachers yearly until 2028. What has happened? Madam Masharia, you are shifting goalpost. Is that fair? Japuonj ok nya puonjo kodenyo, japuonj ok nya puonjo ka ok odak kama kare, odo tim gik mathoth ka entiere lwasi moro ma ok ni kare. Adieri mar wach nyalo bedo ni en mane. Nyakora Ramogi Jwang kidienje ma ochope kendo mwamedo mana luwo. Gin ywak mag jopuonj. Lina, iwinjo ywak mag yawuot luo nyio nagi ma bende nitie karka magin jopuonj mana kama gintiere. To JSS en gima koro ntiere karka. Oganda ok berengo mondo mi oweye. Sirkal otimango mondo mi obere nikech kata ka en chenro mopogore lai ma sirkal keto ni ema kata un jok mantiere e skunde mag ji giwegi pod ema oluwo. Ka odhi makare ne jok moko un korka koru sirkal mondo mi ober thuolo nikech ji duto ok nyalo thuolo mondo mi obi e skunde mag ji giwegi to ka gido thuolo mar mondo mi gibed e skunde mag sirkal. Sirkal olosnegi lwasi machal nade ka giwinjo ywak ma kamano. Kora do wuoyo kaka japuonj nikech magi jowetena magi nyiminega. Koro onge kaka JSS nyalo pick up ka maslahi mar jopuonj ok ong'i. Mano wabiro bedo ka wawuondore. Kata ka gin qualified, competent, experienced, lakini ka working conditions ok gin favorable, nyithindwa ema biro dhi mbele ka hinyore. Nikech kaka ng'ano wacho adier, ng'amodenyo puonjo nade. Ere kaka japuonj biro puonjo nyathini maber ka no riembe ot nyoro poko na ok chulo rent. Nyathine odiwe ot ok chulo ne fees. Onego puonj nyathina maber. Mano ok nyalre. Koro anyalo mana kwayo sirkal ni mondo ong'i maslahi mag jopuonjgi, gimigi good working environment for quality education. Education ok nyal bet quality if the teacher is not happy. Yes, so the teacher japuonj center mar quality education. To koro ka sirkal dwaro miyo nyithindwa quality education nyaka ging'i jopuonj. Otherwise wabiro bedo ka wacho ni bora elimu. Koro wadwaro nyithindwa bed gi bora elimu koso elimu bora. Mane paro mantie kar kanyo Lourine. Magi jopuonj mantiere kar ka kendo ywak mantiere achiel kachiel en ni ere kaka ginyalo yudo lwasi makare mar tich. Winjo nitie sirkal kata jo od bura kata jotelo machiwo obokgi mago mag puonj kata mag puonjo kata mag ndiko jopuonje tich. Jotelo moko ema koro chiwo ne jopuonje mamoko kaluwore kod ng'eruok e gik mantie kar ka mondo mi oganda ochope e yo moro makare. Sirkal otimango kachal koda ka jotelo mamoko mantiere kar ka. Winjo ni giseyo jatend TSC mano jatatije kasi TSC Nancy Masharia mondo mi owe shift goalpost. Gin gik mage mantiere kar ka makoro bende nyaka bed ni jopuonj rango matut kata kodoko ni pod gikale midhiero. Ananeno ni ting' ni kuom sirikal te kata kiwe TSC kende.
tingni tie kuom sirikal mangima. Koro gima dane mondo sirikal de tim, sirikal kadwa neno mondo CBC kik fail, gik moko ariyo onego timre. Gimokwongo en ni facilitation gi mag facilities gi infrastructure mane obedo designed to target meeting the intention mar CBC onego bed achieved. Mano gik moko ka classroom, laboratories, gik moko ka electricity and all that. Mondo achieve the core competencies mag CBC go, mago nyaka timre. To sirikal ema nyaka tim mago. Mar ariyo, jopuonj nyaka ng'i maslahi gi. Nikech jopuonj kaka madam osewacho ni jopuonj they are the center of a quality of education. Koro kidwaro quality education e Kenya waka, ywak jopuonj gi ok gin ywak moko magiwacha ni gin jomochiewo madong' mana nuwo. Gin gik matimore to kidhi e ground gitimore moloyo kata kaka wawache. Koro ka sirikal dwaro quality education for our ne nyithindwa ma future, to mago nyaka gitim sani. Tugo moro ma madam Maureen wacho ni sirikal tugo. Sirikal osefelo wacho kendo gitugo. Ka gidwaro ni future mar Kenya bed maber, to mago nyaka gilu. Erokamano ahinya. Koro Ramogi Jwang' kidi machopo sandego osekalo 37 wakaw yweyo mar ariyo. Ka waduogo twak podhi nyime. Kete mana kar kan ni mar wasewinjo jogo mawuok e kaunti ma Kisumu. Iwinjo kaka jotelo mag NAT, jopuonj mag JSS mantie kar kacha ka giwacho ni ondike jopuonje mag gin interns e yo maongirore kata permanent and pensionable gin e yo machalo nade. Wakaw yweyo masani ka waduogo watero twak bende e kaunti ma Kisumu kendo wawinja ni jafwambo moro Millicent Adhiambo ni owacho ang'o e kinde ma ang' waduogo ka yweyo. Koro kikidhi mabor wabiro machiegni kodi e kaunti ma Kisumu kikete mane Ramogi TV. Chenro en mar mbaka oromo. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Ukitaka usistruggle January, anza kujipanga mapema Jinyime vitu fulani sahi na ukat cost ya vitu unnecessary. Uone vile January utakuwa kwa mafuta wengine wakiteseka. Sahi ni kufanya vitu na mpango. Sio kama kitambo venye responsibilities zilikuwa kiasi ama madozi zilikuwa zinaingia mfululizo zii. Sahi kuna vile lazima ukuwe mjanja ndio uondoke stress. Jipange sawa sawa. Dial *811*415# to get Jipange sawa sawa. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on Super Jackpots. Chambua games zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny opodogo ko ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mane Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaur gi wund ma pile Buch jopiny
to nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lowo mondo olosgo kembegi eki. Ni sani koro kembego eki ibro usi ma duonde japiny ok owinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija, jandingo panga jonyakach dendo nombija tai, nyakwar guok kocha pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bai. Next on Shambala Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. The Legal Palsy Society of Kenya, it's a charitable institution which deals with neurodiverse condition, not only cerebral palsy. We have families from different backgrounds. Most of them are vulnerable families from Kayole, Mukuru, Kwajenga, and we support these families in various ways. We offer meal donations to them. We offer psychosocial support for these families. Our job is to create a safe space for these families where they can come and engage, better learn about the condition, and that improves their capabilities of being better caregivers. Got different nilimpata akiwa na CP. Nilimpeleka CPSK, shingo iko inashika, azinako amenaketi, na therapy imenisaidia hata anaongea, anajielewa. Changamoto yenye napitia ni diapers. Si rahisi kuacha mtoto kwa nyumba tunaenda kuwaso. Challenges are there, especially when it comes to seeking jobs. They should give those people to show what they have, because they have the challenges of their body. Mentally, they are very okay. Mimi ni caregiver wa Angel Wajiko kama my granddaughter. Cerebral palsy condition baya sana. Kwa sababu one, you get stigma from the people you know. Diaper sponsors are adult. Siko very expensive and we need your support. Wangi kote mopogore mag kahawa. E nasari waka wangi K7, wangi Ruiru 11, wangi Bachian, wangi SL28. Mago kahawa temwa pidho ka. Nyokora Ramogi jwangen mor marani podin ka intiere kodwa e cheno ni maramba koromo e Ramogi TV wantie tielo marade kendo tielo mogik to nwakoni ni sama chalo kod ma e mwaka we thuolo maringo e counties kendo waranga ni gig matimore e counties wa maka luoto sani watute konya wada Millicent Adhiambo ka intiere county ma Kisumu mondo mi okono ne chal mar wach en mage weche mage moluwo kinyi maka wuono kotene ko twak ma ontiere godo ango bagno twak ka chel koda ka weche mamoko madhilo weche manyien thuolo en mar Millicent Adhiambo mondo mi kono ne chal mar wach e county ma Kisumu. Ero kama na nyak Cleophas achiel kachiel kwa uoke county ma Kisumu kotenore kod thor wach mawango wach mar JSS kod Wich bar manitiere kotenore kod somo mar junior secondary school. An kandi gi jonyuol no bende nyocha wakadho kanyo waneno ka jopuonj mag junior secondary school nyocho bago ng'anyo gi moro mamuol ka gikwedo gigo magisebedo kata midhiero magisebedo ka gikale e chwalo somo makamano mabende nyaka sani ne giyango ni gidwani somo makamano gol ka bende riwruok mar NAT bende dwani pok mag omenda omed malo ne jopuonjre mabro puonjo jo secondary, primary kod jo JSS kata somo mar junior secondary school. Owinja ni to jonyuol ginto giwacho ang'o kotenore kod wachni bende giriwore kod jopuonj kod riwruok mar NAT kotenore kod dwarogi magisepedho e nyim sirikal kata migawo mar somo akoso gin pachgi chalo nade. Machiegni abo chako kodi JSS nochako kaendi kamana kane CBC odonjo to waseneno kaka osetero ji nitie nyithindo mabende ose somo e tielo mokwongo to waneno ka chal ka gima somo ni endi nigo inga ahinya to jopuonj mapuonjo owuok oko ka wacho ni
gikadhe midhiero mopogore opogore ka jonyuol ne giyango ni somo no gidwa nogol kumachielo bende riwruok mana dwa ni pok mag omenda ma imiyo jopuonjre go eko jopuonj go eko omed malo. Machielo bo wayudo ni ka jo klas 8 ma iga manyien ibro keti kipimo gi somo mar JSS ni dhi chalo nade, nitiere midhiero mag mabro bede kinde ma ibro tim roll out gi dho kizungu ne jo klas 8. Angi kamera tichagi nini. An nyinga iluongo ni Peter Kia. Mokwongo awuoro sirikali ma wan go nikech en morundo jopiny. Gimomiyo awacho kamano, mokwongo CPC manokelni okeli ka jo Kenya pok obedo tiari. Mokwongo kendo kameto kanyo awacho ni jo sirikal oketo gino mar manyo pesa, ok manyi konyo jonyuol kata nyithindo ma wan go. Momiyo awach kamano, gionge kata walimu moromo manyalo konyo nyithindo gi. Nyithindo somo to kima gisomo malong'o to onge. Anyalo wacho niya, sirikal ne owuondowa ni gidhi loso wachno mondo kigoli gimiluongo ni CPC no. To kikaja wakaja lakini mwisoe kiwewe dhi mbele gi gino nikech ging'e ni mano mtego ma gikawo go pesa mar jonyuol to kony nyithindo. Gimomiyo awacho kamano, nyithindo ma wan go sani masomo CPC ni madhi chopo class 8, gidhi chopo class 8 ka gionge ng'ama dhi chwalo gi mbele ma gidhiye kucho. Anyalo wacho kamano ka wacho niya, Nyasaye mondo otelonwa sirikal opar diriyo nikech wan kama tek, wakia ni nyithindo ma wan go sani dhi timore nade, nyithindo chandore, kimonde skul to jopuonje manyalo konyo gi onge. Machiegni ni nyalo wacho ang'o kotenore kod wach somo? Adwa wacho achiel ma adwa wiyo wiliko ni wanyalo makore gi jopuonj, wakwer ni gimiluongo ni CPC ni JSS ni ok wadwar ka sirikal ok onyalo keto gino malong'o, ok wadwar gino gigol. Kamano wagolo nyithindo e skul mondo sirikal okeliwa bunge gi MCA mondo opuonjgi ke CPC no. Okay, Alan Rolex Steve. Wan kaka jonyuol wach mar JSS ni otamwa winjo kata joma matindo otamwa winjo to okano tieko skul. Kama Kenya dhi dhowa pod omoko. Nikech ka sirikal nyalo wacho ni kaka koro nyalo ka primary school jopuonj ma jo junior go en ma japuonj achiel kata ariyo. Ma jopuonj ariyo to ok dekony nyithindo subjects te. Japuonj achiel lang no puonj kia tedo be onyo tedo e skul kiango ok nyalre. Koro gima otemo wacho ni jonyuol oriwre gi jopuonj wach mar JSS ni oloko. Waol wa JSS. Kisa wacho ni japuonj achiel nyalo bet ni puonjo class te to japuonj ok nya puonjo subject te. King'iyo kaka ibro tim chenro mar tero nyithindo gi class 8. Bineno ka gini bro dhi makare koso nitiere midhiero mabro tucho. Midhiero ng'eny Kenya ka. Kata go wa JSS no kende. Midhiero ng'eny. Japuonj achiel ok de kawo nyithindo mabedo enroll madhi timo class 8 mondo puonj subjects gi te. Midhiero to ng'eny. Japuonj kaka koro japuonj mar agriculture ok nya puonjo Kiswahili. Siedi to koro ok onyal puonjo ne chuth. To jopuonj ok nyang gimoro amora. Machiegni mana mapiyo gi kamera golna ubutu. Okay, an iluonga ni Malaki Munje. Abe ajadak ma Kisumu ka. Kachako tapenjo ni recommendations manogol gi Presidential Task Force kotelne gi Professor Odote nodhi kanye mane oluongwa public participation ka wan Kisumu Girls. Nikech nyocha recently awinjo ka jopuonj ywak ni japuonj moro nodhi osomo siari okete gi timo kwano. Matiende ni wafambol gi life mag nyithindwa. Legislators onego kaw gini into seriousness. Nikech gin nyithindgi chalo gimok som ka, koro nyithind jochan ema giketo gi gik moko ma in practical mondo nyithindwa ok odhi maber kaka owinjore. Yeah. Gini dhinyo nyithindwa. Nikech CBC from the look of it, onego beg gimoro ma so practical. Gima practical.
ok gimoro ma gifambol go niya kotime kama to dhi timo kama, otime kama to dhi timo kama. Iyudo ka allocation mar capitation moketi this ma kata jopuonje ywak ni gino ok nyal endelea. Mar ariyo, gino bedo domicile e primary schools. Primary schools waonge facilities, walak learning materials. Iyudo ka koro practicals ok nyal tim nikech laboratories onge primary. Primaries mang'eny boyo gi secondaries. Koro ok nyal kaw nyithi form 1 tiriwo gi nyithi CBC ni koro practical gidhi timo kamoro achiel. To yeah. Pero kama na nyama chiegni. Winjo ka nyawadu seche ka tieko kodi nyawacho ang'o king'iyo gini e JSS no chomo kanye bende odhi konyo winjo gole koso. Ta location mar jopuonj winjo tim nade to weche mag tero nyithindo e klas 8 inyalo wacho ang'o? An iluonga ni Victor Uma, an jadak mag Kisumu kaendi. An gima wacho about ewi CBC en ni wachachiel ni jopuonj ok ni through nikech nyathi kira ma nyathi ok owinjo ok nyalo time mar dhi penjo japuonj mondo japuonj olerne kama no owinjo maber. Kech sama onego beno yudo japuonj thuolo no penj japuonj pod odich nie klas, japuonj onge sama japuonj yueyo. En japuonj achiel odono puonj subject te mag CBC ma ok nyalre japuonj wuon kende ma en onge sama nyalo bedo kata nyalo explain ne nyathi gimoro ma nyathi winjo maber. Ma nyathi ok owinjo yudo japuonj koro kaw time mondo mi olerne nyathi owuog nyathi mager nikech koro odeno nyathi thage to nyathi ok thage yaro mar nyathi thage mondo onego bro skul dano osom to oagi gimoro to nyathi ok nyal agi gimoro kama ok owinjo ko nyal penjo kech gimo ok winjo mondo mi ing'e nyaka dogi penjo japuonj nyalo dhi charo kinyo jaman japuonj achiel odano puonj kwano odano puonj siadi onge kaka japuonj mar kwano nyapuonjo Kiswahili. Koro kaka gini osebet ni rollout mag candidates mag jo klas 8 ineno ni bro chalo nade odho bedo gi oinga moko koso odhi bedo go oinga ne chibro ga koro onge nyathi ma an gadier gi motimo. Nyithindo wantindo odhi mana nyathi dhi skul japuonj no dhi skul otimo mana gima japuonj dwaro ok otim gima eno gadieri kata sama nyathi timo penj ok otim gima eno gadieri no timo mana ni japuonj wacho tim kama ok otim ni gino ng'eyo. Pok mar omenda miwacho na location ne jopuonj ma jonat dwano med jopuonj mag secondary primary kod JSS go in kaka janyuol nyawacho pesa menego beni medo kimedo kuom jopuonj to ikwongo med jopuonj mane opuonjo CBC ka jopuonj CBC okelera jopuonj obedo kata bich kare skul achiel mag CBC koro kimedo pesa to salo onge tiende omed pesa to japuonj mapuonjo to onge malong'o mano onge. Mana kamano Cleophas winjo paro mopogore kowuok kuom jonyuol ma wuok Kisumu kaendi ka bende ineno ka giwacho ni gin giriwore kanyakla kod jopuonj ma bende nowuok oko mager ka wacho ni gikwedo wach JSS oko. Giwacho ni bende wach mar pok mar omenda ka ging'iyo malong'o winjo kuongo med kwan jopuonj ma winjo beni chwalo somo mar JSS ka pok omedo omenda mondo miko kang'ini to ka osekel jopuonj moromo inyalo chulgi e yo machalo nade. Kamano bende giwacho ni chal ka gima sirikal ma pacho kaendi dhi maber gi weche mag somo kotenore kod wach mar keto makare kata chenro makare mar chwalo somo mar JSS ni kuma gikwayo ni kaber ka gidwa ni en gino mowinjo dhi nyime to winjo bed ni gikete okang' manyime kata gimiye pek e yore malong'o mowinjo bed ni ichwale godo mondo mi nyithindo oyud somo makare. Ka okamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go ka wende pod wanonyore mar dhi manyo weche mopogore matucho e kaunti ma Kisumu kaendi. Cleophas an kuomi seche gi an kora daringo mondo dhi kolo weche mopogore. Millicent ringa duoko ka sani agoni erokamano ahinya e bage twak yo makare Kisumu wich bar nitie wawinjo jonyuol jopuonjre kachal koda jopuonj mantie kanye kaunti ma Kisumu nyakoro mo juang dakika osekalo 54 watieko chenro wach mogik kantiere kar ka paro ka wuok kaunti ma Kisumu kod paro mantiere godo wach mogik ang'ami wenda man kawuono nyakoro mo jona koni antiere kod jasom rieko kod paro mano e skul e weche go mago mag JSS skul mano ma Merisho Lina Anyango mano ka achiel koda ka Maureen Okal jalonyo weche mag somo ka achiel koda ka janyuol wantiere kod ka kod Lourine Oruko Odera ma bende en japuonj ma JSS skuno mano mar sirkal ang'o kono bende wach mare mogik. Achako kodi Maureen Okal wach mare mogik okinyi ma kaunen mane in gi nyiriri 30 mano 30 seconds kanyo nikech wacheni koro dok ka watieko. An kwayo mara ni mondo jonyuol owe siro sirkal tugo gi ngima nyithiwa. Jonyuol mondo owuog oko motegno mondo wachne sirkal ni gidwa neno ni oshuru ma gichulo okelo klese ochulo jopuonje onyiewo resources ma nyithindwa dwaro nikech wachulo pesa wamiyo sirkal
ushuru. Koro atieke kawacho ni jonyuol mondo onena. Anyalo tayo chenro no. Erokamano ahinya Maureen Okal kuom thuolo bende mar biro Ramogi TV mondo misom paro kodwa kanyachiel. Lourine, wach mari mogik. Wach mara mogik Cleophas en ni sirikal onigi ting' ma is deserved on them mondo gitiek gima ne gichako. Gine mane gichako CBC, gikel gimoro ni pesa onge kata nang'o, pesa to dwarore CBC ka, but they can do it. Sirikal nyalo timo. Koro gitima their part mondo CBC ochop kare. No, to CBC dhi lwar mana kaka 844. Kamano. Erokamano ahinya Lourine. Lina, an komi wach mogik mari en mane? Wach mogik en ni waseneno changamoto ma nyithindwa manie public school pitia. Koro anyalo mana kwayo jonyuol ni ka Nyasaye ogwedhi ma in gi nyalo, ting'eni nyathini at the end of it all obro duogo e dhodi. Ka sirikal ni oseya machielo osebiro, isebedo gi nyathi ma half baked, obro duogo e dhodi. Koro ka Nyasaye ogwedhi minyalo yudo ne nyathini kama nitie resources ma yudore moromo, kama nyalo yudo good CBC education. Timany school no kaka mar Merisho. Maturwa. Koro donke ma waseyie ni changamoto go nitiere. To sani okinya wacho ni onyalo bedo change sani. To koro ma wacho ni janyuol ma Nyasaye ogwedho fuko ne matin. Monyalo chukore mondo mi nyathine education maber. To oteche ne nyathini. Nikech serikali ni ok jali nyithini. Jopuonj ube uchokru. Ubuya uskunde. Basto jonyuol wareyore ni modong'. Erokamano Maureen, Lourine kod Lina. Mara mar bedo kodu kiny makono kopuonjo oganda kendo puonjo jowa e yore makoro bende wawinjo ka jopuonje medo mana ywak. Erokamano ahinya kendo bedo kod odiochieng' makare kaachiel koda ka in nyakwa Ramogi Jwang'. Ote man wuoro kar ka ng'eni moko kwasomo kata kamano mana mondo mi wakonu ni wayudogi e yo makare ni gintiere e yo mane. Mago jogo mabende osebedo kata ka oronwa ote duto wagonu erokamano ka wasomgi sani. Mano ote mowuok kuom Ochieng' Collins, mowuok kuom Stephen Okwach, mowuok kuom Engineer Lazaro Kanyambok, ote meku ochopo duto. Kendo watieko gi Kanyakwa Ramogi Jwang' odong' dakika 2 to romo saa 5 seche mag Afrika ma ugwe. Lendo makama obiro ni okinyi makauno saa 12 kawuok e boma ma Nairobi. Asebedo kata e chenro ma kawuono ka ntie konyawadwa Sharon Ong'ao. Joyce Oduor kiny ne tudre kodwa achiel ka achiel ka ono thuolo mar chopo kar ka. Kata kamano ang' wabed kod chenro mamoko mag Ramogi TV. Erokamano, an nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo Kanyakwar ma okew nyaka Chisango. Nyasaye mondo oriti masane.